en kwe ma in chunyi wuon ibende ng'e ni gini to timore kare. E pachi wuon ing'e ni otimore kare. Emomiyo peace gi kisungu wacho ni it cuts across. Ok en ni silence. Ok en ni being passive. Ni ling ni koro kitingi moro ok ne kigo koko ok ne kigitimo en e chunyi in gi mor, e pachi in gi mor, gik moko duto ikone en kare. Kae to I move on, sami move on ni, I move on nikech ing'eyo ni it is finished. Yesu Kristo kane ni msalaba, nen rem maduong'. To kano osewacho gik moko duto manonyalo wacho e pinyni, to wacho mana niya, it is finished. To kano oseloyo tho mochier, gote maduong' manomiyo joge nen kwe. Peace I give unto you. My peace which the world cannot give. Kwe mara ma piny ok nyal chiwo ema miyou. Omiyo wan kwe ma wan kaka jo Kristo walando, ok en kwe mar piny mirito gi bunde. Wadwaro kwe ma Nyasaye ema chiwo bang' bedo gi tudruok kode, nikech gik moko duto koro is finished. We are satisfied, we can now move on well. Emomiyo jo Kristo, jo thurwa duto te mawinja kawuono, awacho niya, ayie asiro jawuoyo koda ni kik wach mar ombulu bednwa wach mar life and death, tho gi kwo. Maka ok en kama to en kama. Waduto by the end of the day kochopo otieno wadhi e utewa. Nyathini biro penji, baba adwaro ofis, mama adwaro chiemo. Koro reality kosedonjonwa ka, kwa biro ng'eyo ni adiera omaya, lakini vengeance is not mine, vengeance is the Lord. Ichako dwaro yo Nyasaye, nitie gik moko duto ma Nyasaye wuoyo kodwa ma wan ok wanyal ng'eyo kaka dhano. Nyasaye wuoyo gi dhano e yore kata mag tragedy. Mi war mi nemna the negative side of the tragedy. Seche moko Nyasaye wuoyo kodwa e yo moro machielo, mondo wa reinvent ourselves. Wakaw inajiwa duto te, kik waketi e siasa kende, to inajiwa duto wachak keto kaka wanyalo build our economy, kaka wanyalo build our social cohesion, kaka wanyalo build confidence in our own people. En an opportunity moro ma seche moko nyalo biro e yor tragedy. Awuoyo kaka theologian bede as well. Erokamano ahinya David Kodia Bishop, wanyalo kawo odiochieng' mangima ka wawinja mana kaka itemo mana kele, kendo wagoni erokamano kuom weche maliw mimedo mana puonjowa kendo e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wantiere kae Vincent madol kendo kanyo karango kendo ka winjo mana kaka iloso weche gi duto ka iwinjogi, kae to nitiere weche go madhi nyime e Supreme Court, ikruok mantiere ka gi kacha. Pod wantiere mana kanyo. Iwacho ni kata kidwaro ratiro, kwe podi nyaka bedi. Ratiro ma kamagi kantiere kendo oganda. En thuolo mane ma oganda onego bedgo mag rito duoko madhi bedo kawuok e Supreme Court mantiere kod jong'ad buche maromo 7 higa yiero mokalo mar 2017 nono ne othichoko kendo nowitoko bura kendo yiero mar Uhuru Kenyatta kendo oganda dok e yiero tielo mar 2. Ka oganda ntiere kacha, kawo gi muolo duoko modonjono onego bedni en nikech jok moko ma chunygi pod nigi mirima, kata sani kinde mawuoyo kwe onge go mar chunyi. Ujene maka magi odhi kure ka girito duoko kata mondo chak twak mano matimore e Supreme Court. Very good. Erokamano Bishop David wacho gik ma winjore kabisa. Ka rawerni rito duoko, anada kwayo jodolo ni kanye monego bedni gi wuoke maber. Kano wang'iyo e mbui kacha waneno de Bishop David wacho ni gipango mondo gidhi giwuo gi president elect, kendo gipango mondo gidhi wuo gi jatend Azimio Raila Amolo Odinga. The outcome mar Supreme Court mondo wabed gi kwe makende en jotende ariyogi
eni jotende ariyo gi onego beni giwuoyo kamoro achiel. To ng'ama onego beni kelo gi kamoro achiel gin jokristo, gin bishops moko maneno ka koro temo kelo koni gi koni kamoro achiel. Nikech kapo nitiere pogruok sani gi president elect kod Raila Amolo Odinga, the outcome mar Supreme Court kapo nitiere ywaruok kind jotelo ariyo gi. Jotelo ariyo gi onego beni gibiro kamoro achiel giwacho ni ero wasedhi e Supreme Court, we are hoping that the Supreme Court is going to do justice. The two of them, kaluwore gi jodolo man kacha, onego beni kelo jotelo ariyo gi kamoro achiel. Wawacho ni wan gi yie kendo wan gi trust e Supreme Court kaluwore gi election mar 2017 mane presidential election nobedo nullified. Wan gi trust kodgi. Aya, koro ka jatend Azimio Raila Amolo Odinga, ker Raila Amolo Odinga kod ker William Ruto ubiro kamoro achiel mowacho ni ero warito Supreme Court ruling, to ruling madhi wuok kacha akwayo ni supporters wa magwa wayie gi ruling cha nikech wan gi court system mosebedo proven and tested. Koro ka jodolo nyalo konyowa gi mano, I think we will be able to have a peaceful nation. Because kapo nitiere ywaro kod jotelo ariyo gi podi, kata ka ruling mar Supreme Court cha podi wuok, pod tie bana tungli. To gima jakwayo rowere niya, ngima nyaka dhi mbele. Kaka bishop nowacho ni school fees, nyathi pod rito school fees, donge. Warito mondo wachul rent, donge. Gik moko onego beni dhi mbele. Nikech sani ngima oseidho, makaponi pod nitiere tungni, ngima dhi idho saidi. Sani kwa ng'iyo kata mafuta kende mar lita achiel, en gimoro 200 shillings. Ka tungni dhi bete, gini dhi chopo kata siling 500, to ng'ama dhi hinyore en mana wan jopiny. Koro akwayo jopiny ni wabed bedo gi yie, to wabed gi trust in the judiciary system, ni ruling madhi dhi golo cha mondo wa accept, nikech it is based on findings mag polling station. A ruling king'iyo ruling mar 106 mar ilungo na ngocha the petition mar Kerry 106 of 2016. Negiwacho ni result madhi wuok e polling station cha, it is final. Makwadhi e Supreme Court kacha, magi gik magidhi ng'iyo ka gigo notime yo maber kose yo mopogore. To ka Supreme Court oyudo ni gigo notime yo maler, then ng'amo yier cha jopiny, ajakwayo jopiny ni wayie tiyo gi ng'ano nikech piny ni en marwa, waonge gi Kenya moro. Kenya ni ema wantiere ma kwa kethe, onge kamoro mwadhi dhi. To kwa dang'eyo kaka tungni oketho piny, wang'iye kaka Ukraine sani dhi piny rach kucho. Somalia, Ethiopia kae. Onego beni wang'iyo alwora wagi, to kwa seng'iyo alwora wagi onego beni inform our decision ni kwe kende ema nyalo kelo dongruok e piny. Mana kamano nyakoro monge jwa wantiere ka kod Vincent Madola ma wan go ka paro maleo pod wamedo mana yudo ka wakao yueyo machielo, yueyo ma wakao sani mogik e chelo ni mar mbako romo. Wacho ni wantiere yiero higa mar 2020 kete mana ka waduogo otemeki pontiere mbui mar Facebook, Twitter kachiel kod Instagram mag Ramogi TV. Wakao thuolo mar somo gi mana ka waduogo wantiere gi wendo bende studio mar Kisumo mano Bishop David Kodia ikete mana kae maen Ramogi TV chenro en mbako romo dhano tiyo Pasaboj. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,68,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duondo polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo wasenyo ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Jong waseduogo ka kendo koro dhi mana nyime. Nowacho ni wantiere kae kod jolony mopogore opogore, ka wantiere kae kod jatelo kendo jakom mano mar NCCK mago riwruok mar kanise mantiere Nyanza, mano Bishop David Kodia mantiere kaunti ma Kisumu. Kinyi ma kawuono ka machielo wantiere gi Vincent Madola mar Global Peace Foundation Kenya intiere kae kaka jakanyo. Wamedo mana nono ni gik mage mantiere kae modami opek odiochieng' ma kawuono kama nono kwe tok yiero ma higa mar 2022. Nitiere ote mantiere kama da mana somo. Nitiere Lilian Akinyi wacho na sedonjo kendo ka nitiere Outma Medical Plaza mano Tomboya Estate erokamano ahinya. Neema Leti wacho ni please nyisnwa japolo mondo ominwa vijana advice, wacho ni giwe yanyo Raila Odinga. Mago weche mantiere kanyo. Kama chielo wantiere ka gi Charlotte Janet asedonjo e twak mosna jatich ruoth mantiere studio erokamano. Lewis Ward Awasi Boda wacho ni mosna wendo piny nage ni ang'o ma dowachie ang'o ewi lendo mar jakom mar tend piny Kenya to nokawe yo machalo nade. Mano ote mantiere Facebook kanyo kanyo yudo thuolo mar duoko ang'o dhi. Ote mar Jeno Soto ne waseoro. Lewis Ward Awasi Boda nitiere kanyo. Awasi Boda wacho ni koyo ng'ich maratari erokamano kuom kete kape. Mela Odhon wacho ni ka ok wawuondore to penj na ng'at ruoth ni en ang'o miyo jodolo mamoko wacho ni chung nyakonchiel to nyiso ang'o. Mano e kind jodolo mantiere kanyo. Kang'o yudo thuolo mar duoko ang'o yudi. Mano ote mar Pamela Odong e Facebook kacha. Robert Opiyo wacho ni japolo wacho ni kwe to ber mana ka adiera nitie. Kamane kako wacho. Neema odogo penjo kanyo. Ote mano penjo kanyo gi Frederick Odhiambo. Frederick Otieno wacho ni penjo na Bishop ni ang'o moparo, en gi paro mane kuom jotend kanise wacho ni mong'ere ni onindo nyakonchiel kata maka ochung' nyakonchiel e siasa. Tina Ochieng ni kanyo wacho ni jokama jok morwako lewni mopogore opogore mag jolemo opogore kendo giyudo ote mopogore opogore kachiel kod achung' margi bende opogore. Ote mare nitiere kanyo erokamano kuom kete. Linda Tracy bende nitiere kae achiel kachiel e Ramogi TV wacho ni oyudo wayo makare. Asedonjo e sama chon awinjo twak Onguka Calvin Emily Auksani kodwa kanyakla gigi duto. Ote ma wuoro kae nitiere oganda ma osechwalogi kata SMS line marwa pod wayawo ma en 236 ikonwa ni yudo yo machalo nade. Kaito ikonwa ni ote mari en mane kotenore kod twak ma wan go kinyi ma kawuono. Wadhi ka gima watieko twak okinyi ma kawuono. Mano
Bishop David Kodia miwane chal mar wach kentiere kaunti ma Kisumu ni nyaka sani oganda nyalo wacho ni joma kama ema okel kwe, joma kama wacho ni siemo isiema gi lweti tiwacho ni ng'ane ema okelnwa kwe piny Kenya. Kaka sani wanyabedo kanyo ka warango ni jomoko nyalo wacho kanyo ni duol matayo yiero olando yiero ok wayierego, wacho ni duol matayo yiero ok ni kare. Kweth machielo mar Kenya Kwanza yombo Kenya Kwanza ema miyo waonge kod kwe, Azimio ni koni kwedo duoko waonge kod kwe nikech jogi jomage mating'o ting' mapek ahinya, kata jogo manyalo wacho ni nigi ting' mag rango ni kwe oduogo e piny Kenya kata kwe mantie odhi nyime. Yes, adwa wacho ni jopiny nigi kare mar wuoyo kaka giwuoyo, nikech adiera wachulo pesa mang'eny mag usuru. Pesa gi wachulo mondo odhi ochul msara ne jowa mwandiko manie security sector, manie intelligence, manie judiciary, kata mana mag jo IBC gi pesa wa machulogi. To ka wadwa keto wach moro ni ere ng'ama onego bed ni siemo ng'ama ni marach, wan kaka jodolo nitie gik moko mok wanyal ng'eyo. Nitie gik moko matimore ma jogo man wasendiko mwamiyo teko, mwamiyo resources ema nyalo fwenyonwa adiera mage. Emomiyo seche moko ok wanyal wuoya nikech nyaka wawuoya. Ji osebedo kane penja gani nabedo ng'at mane wuoyo kabisa, ane wuoyo ne jopiny. To kata seche moko ne adwa ling' ahinya. Ja journalist moro no confronted me. Takone gini diere mane ji wuoyo, nwa wuoyo nikech jomoko no dhoggi nudin ok ne ginyal wuoyo. To sani siasa wa masani gi constitution mwango omiyo kata na MPs teko mar wuoyo e parliament, omiyo MCAs mawa teko mar wuoyo. To iyudo ni kaka ng'ato kaw pek mar tich momiye emang' ni nyis kaka utiyo tiyeno e yo makare. Emomiyo wan kaka jodolo ok ochuno ni gimoro amora madhi nyime nyaka wawuo. Seche moko nitie yo mwawuoyogo ma kata jopiny ok nyal winjo, to gino timore e yo makare. Wasekonyo mang'eny e yo makare. Adiera bende mwawuoyo kuome ni, adiera kiwache e yor ujinga moro to kar loso to ketho. Emomiyo kata kiyudo ka ng'ato gimoro moke nangane, odhi kata choto gimoro moke nangane, ok inyise nyim ji ni ero gimoro ni iluonge tenge tinyise ni los nangani ni. Kata ok iloso zip mari maber, iluonge tenge. Adiera biwache gi rieko, nyaka Nyasaye mi teko mar wache. To kiwache awacha nikech koro owacho ni nyaka wach na adiera, to kar kelo konyruok to kelo mana tulo. Ma emomiyo wan pogruok kanyalo mana ng'adi matin iketa ne ler ni nyaka sani kanyalo bedo nitie jodolo kata jogo mantiere lemo mag bedo kata bishobe mopogore opogore e piny Kenya, to gineno ka gimoro ok ringe yo makare. Nitiere ote ma jal moro oketo kae ote wa machuok, tamede gi penjo ma koro apenji sani ni wacho ni jadolo ilando kwe sana to justice tok gi wachi maik ma jodolo osebedo kanyo katimo, koso gin bende girango igi gik mage matimore. Wacho ni gin miwuok kata gidhi wacho koro apanda ni wacho kanyo ni gol gima nie lawino, golololo mane wang'ni to kiwache kama ji nenie. Nyalo bedo ni kanya kama oganda bende wacho ni ok utim tiju e yo makare kaka tayo oganda kendo tayo rombe maunugo kaka jokwath. Adwa kone ja wuoyo no mana matin kama.
adwana correct that impression. Ni jodolo, ng'eny jodolo tindo kuo e weche mano ok en adiera. To be wapogore. E dolo waka nitie jomoko ma bende ng'ato ka ng'ato ng'e kaka noluonge. An ang'eyo kaka noluonga. Omiyo sama adwa wacho weche mag adiera, abiro wache e yo makare, e yo maler, man gi evidence ma mondo ibi challenge aparo ni ang' nobedi matek. Emomiyo adwaro ni kata ka in jadolo, nyaka ibedie ni itudori gi agency manyalo miyi the evidence ma kata kiwuoyo gimoro ni wacho adiera, tiwacho adiera ma onge ng'ama nyalo challenge adiera marino. Nikech adiera mar Nyasaye ok tow. Mane gima osekonya e higni gi duto. Remember 97 kani yiero, nawuok chieng' moro, mina I condemned Moise regime. Mano nochuno mi nogoya marufuku mokachaka yalo e kanisa moro kuom ndalo mang'eny, nikech namulo kama ok onego amul. But seche moko nitie manyaka prices ma we have to pay for standing on the side of truth. Emomiyo kwa kao ngima wa waketo mbele, to dwaro mar Nyasaye waketo chien, to we have failed. Ok wachal waduto te. Kaka oluong ng'ato, ok ang'eyo. Tan kaka oluonga, ang'eyo ni jadolo nyaka wach adiera. Kendo wache ka Roho mar Nyasaye emotelone. Ok owache gi kore, ok owache mana gi wiye, to wache nikech Roho mar Nyasaye ochune ni nyaka wache. And that is what prophetic voice is all about. Bende nyalo bedo ni jodolo mamoko nigi buok moro ni ponono giwacho gimopogore ne piny owacho mantiere telo sani. Nyalo bedo ni gimarach nyalo timore negi, koso gigo manotimore thuolo mokalo higni maga 1990 gi wiye ka ntiere kar kanyo. Piny mar Kenya sani ka irango kotenore kod thuolo mar oganda kata ratiro mar oganda mag chiwo paro ma opogore opogore. Nyaka sani jodolo moko nyalo bedo ni nigi luoro mok gida loso kuom ratiro mag oganda, ta inya bende ka giloso kuom jogo mane telo, mantiere telo sani kata telo mabobiro. Kisungu wacho ni cowards live longer. Mago joma dwaro ni gin daga minga mok ginyal tho. Better die in dignity than die in disgrace. Kapo ni wacho ni adiera ema nyalo mi timni gimoro, so be it. To kapo ni ngoro, mano okapar ni ng'atno ma osewinjo luongno e yo makare. Nikech aparo ni kata na the late Bishop Okolo nene kama tek diere cha, to nonyalo chung' mi piny yiengni mi ji wach ni koro tidhi nege. Aparo ni Nyasaye nokonye. Wan jogo ma Nyasaye owiro gadiera mochung' ne adiera, nitie yo moro ma Nyasaye biro konyigo. To ka in gi mani ming'iyo mokwongo, to dog ir Nyasaye wach ni Ruoth gimi luong ni ohinga miya machielo. Kaluong makamano nyalo bedo ni oingo oganda ochomo kanye. Vincent, gigi duto ka winjo kaka Bishop David Kodia loso kanyo, kendo oganda waduogo warango ni wane mon gi ting' mar pek marango ni kwe odhi nyime pinywa mar Kenya. En ang'o ma timore nyaka sani, kendo en ang'o ma ojende nyalo timo e yo ma opogore, kaeto en ng'ama ting'o ting' makama. Gin jo kanisa dieri, koso gin dolo matayo yiero, koso gin jotelowa mag siasa, koso gin rowere mithoro tigo kinde ka gintiere oko kanyo ka gitimo weche mopogore mag ng'anyo manya bedo ni rocho kwe. Gidongere wacho ni who is to blame.
An kang'iyo wach ni maber, wan gi constitutional body mwamiyo tich mondo gitim e yo maler mayanga makelo kwe ni jopiny. Ada chocho ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni IEBC 2017 pesa manwamiyo gi mondo giti tijgi en 49 billion shilling. 49 billion ka ada kete e yo mapiny mondo jopiny owinje. Every county government yudo 10 billion per year. Pesa manwamiyo gi 2017 ne en 49 billion. Manyalo wacho ni onego beni konyo counties abich. This year wamiyo gi 44.6 billion. Gin gi ting' mapek kabisa. To onego beni gitimo tijno e yo maler, e yo makelo kwe Uganda. Lakini iyudo ni jotelo mane dwa dhi chung' e kombe mopogore opogore. Jomoko na nigi cases mopogore opogore. Economic crime, money laundry. To nwamiyo gi mandate ni jok motimo gik aila gi onego beni wadino negi mondo kigidonje ang'o? Kigidonje telo. Kano chopo tielo 12 giwacho ni gin gionge gi prosecutorial powers. Ni mondo kes gi koro tergi kanye? Otergi e court. Ara koro ero wayiero jok manigi mibadhi go mondo gidhi gichung' mbele kachacha mondo gitawa e yo moriere. Iparo ni gidhi tawa e yo moriere? To gimada wacho ni en constitutional bodies mwamiyo mandate mondo execute these functions. Onego beni gitimo gi e yo maler. Kendo adwa wacho ni kaponi wadwaro ratiro kwa dhi e court, kikwa politicize the process. Mondo wabed gi yie e court process mondo wahakikisha ni the ruling madhi wuok kacha it's not biased in any way. To gima kelo mibadhi be iyudo ni wan gi gatekeepers kacha, corruption ni kacha, kod wan gi iluongo nang'ogi opinion shapers man gi interest e gik mopogore opogore. Makata sani ang'eni wadadhi e Supreme Court donge. Lakini iyudo ka ng'ato en chunye gi bundi en ok odwa ni mondo jopiny oyud ang'o? Oyud ruling maratiro. Koro gitiyo yo mopogore opogore mondo giwe hakikisha ni jopiny ok oyudo ruling ma favorable. Kada summarize ada wacho niya. Ada wacho ni jonyuol gi nyithindgi gini chake ot. If gidongere wacho ni spare the road and spoil the child. Kapo ni in gi nyathini e ot kacha ti ipidhe gi yo moriere. To ibe kaka in janyuolne you are leading by example. Ng'ani kang obedo ng'ama duong' kang obet e kiongozi maybe at the national level. Kaluwore gi yo mipidhe go e udi kacha. Onyalo bedo nyathi moriere kata onyalo bedo nyathi mobam. Koro mondo wabed gi peace e community, e society, e piny. Peace ni chako mane e ot kacha kakirieyo nyathini kacha. Ka wan gi peace ni e ot kanyo, mano nyiso ni even in the nation we'll be able to have peace. In the society we'll have peace. Globally we'll be able to have peace and we'll have moral and innovative leaders manyalo tayowa e yo motimore nade? E yo moriere. Mano ka gintiere kar kanyo wacho ni kwe makamago kendo puonj makamagi chako mana e ot kanyo kama untiere kar kanyo. Koro Ramogi Ajwang' wantiere ka en kwe tok yiero mane otimore higa ni mar 2022 mano juma mokalo. Ka sani warango mana sani ni gik mage manyalo bedo kanyo ni warango kendo wanono e yo moro makare. Wantiere kar kae Vincent kanyo semiyo apache kano kendo ote mare beda ngodogo mono miwa ne ojende kamara mora magintiere opiny makawuono ka gineno chenro ni mara mbaka Ramogi TV. Antiere kod Bishop David Kodia makura da miyo thuolo mondo miya wach mogik ka entiere county ma Kisumu ka wadhi ka watieko twako kinyi makawuono. Ote mari wacho ni anyuola e ot kata ka ontiere kanye ma puonjruok maduong' chake. Ote mane ma intiere go ne jogi mantiere e udi mopogore opogore, ojende mantiere kacha ma kwayo mana kwe e kind oganda. Ote mari en mane kanyakla kod weche go madhi nyime e dono ma Supreme Court mogeni kinde mora mora oganda nyalo bedo kacha ko winjo twak madhi kamano mano ka osechwalo ote makamano kendo kwayo makamano kendo ng'ur mano medhi chwal kanyo kod azimio la umoja e dono ma Supreme. Inyalo mione ote mari mogika ka watieko chenro kinyi makawuono. Adwa wacho ne jopiny waduto ne ang'eyo ni ji ohinyore yore mopogore opogore
nitie jomoko mokata na mar presidential election kende, moko bende county, moko bende joma nochung' duto, nitie jomoko mohinyore opogore. Aparo ni en tijwa kaka jopiny mondo wahore waduto. Ng'ato ka ng'ato oho nyawadgi. Kwe en gima duong' jo Kristo. En kende gima kane malo to noweyo. Ok noweyo ne jo lopne mwandu moro kata gimoro mopogore. Peter kende manowene telo ni kwarumbagi. To kuom ji duto gima noweyo, nowacho na wenu kwe ma piny ok nyal chiwo. Omiyo wan jo thurwa, awacho ni wachakuru ngima manyien. Wariti gima Supreme Court biro wacho, to gimoro amora manowachi, wana bed mana law abiding. Ber kata rach, wabiro bedo piny mondo walemuru, mondo wachak ngima manyien, wane ni gik maketho kwegi bende wawuoye from the grassroots up to the national level. Kendo jowa manoyier madhi mbunge, madhi kuonde opogore, gibende gineni giloko chike ma rito weche mag election mondo kik wachak wabed gik mwayudoga pile ka pile niri. Erokamano mane gima nyalo wacho. To erokamano jo Kristo duto, jo thurwa duto, kuom winjowa odiochieng' kawuono. Ramogi Jwang' mano Bishop David Kodia ka entiere county ma Kisumu. Wago ni erokamano ahinya mano jakom mara NCCK mano gwengego ma Nyanza. Erokamano kuom thuolo mara dhi nyime kendo twak kodwa achiel kachiel ka wantiere kar kae. Wantiere ka kendo koro wadong' ka gi Vincent wada mana dhi nyime matin to wawinjane koro pach ojana en ang'o. Ting' mane ma en go marango ni kwe nitie. Omedo mana hika machuo kanyo ka wada mana rango ni watieko nade. Sani ka wantiere kar ka. Wach mari mogik bende ka wadhi nyime ka wada mana rango ni gik mage matimore. Koro ka wasetieko gi Bishop David Kodia. Gimane ma odong' ting'wa en ang'o. Ote mari en mane. An adatieko gi ngero moro kae. Nitie filosofa moro miluongo ni Leo Tolstoy. Nopenjo penjo achiel ni mwandu man romo nade ma dhano dwaro mondo obed ng'ama nigi mwandu. To ne nitiere jaduong' moro mane nigi pesa mang'eny. To nyathi marawera ni nodhi ir jaduong' onego bed natimo ang'o mondo abed gi mwandu kaka in. To jaduong' no nokone no ringa ne nigi puodho mang'eny. Okone jaduong' no nyathino ne oringa. To kuonde modhi cover distance do ibro miye puodho no te. To rawera ni noringo to wiye nowil nonego bed nodok kama nochake ringo cha. Kendo ka nochako ringo mondo odok kama nochake ng'wech, rawera ni notho moike gi lowo manoume chakre wiye nyaka tiende. Mano nyiso nang'o? Kik wabed gi ich lach. We mondo man go matin cha onego bed noroma. To kaponi we are satisfied with the little that we have, then we can be able to have sustainable peace. Asante. Gigi duto kata ka temo rango nitiere kweth machielo manya bedo kanyo ne warango mano ne ote mari mogik to kata kindegi ka warango kaka weche mag yiero osebedo kata kaleo ka gi kacha oganda bende dhi bedo gi thuolo mag rito malach. Ong'e ni kaunti ma Kakamega, kaunti ma Mombasa bende kodhi nyime nyaka kuonde chung' od bura mamoko ma yiero nego bed ni inuoyo mane kaunti ma Kitui, kaunti ma West Pokot, ma Meru kacha kwa ma bende ma Nairobi. Kaka chero gi duto dhi bende neno ka gimo oganda dhi bedo gi horuok kusang'o ma onego bed ni timo mano weche mag tudruok ka wuok kuom IBC ka donjo kuom oganda mondo oganda bed gi horuok e kinde gi duto. Kaunti ariyogo duto pok ogoyo ombulu e komno mar gavana. Anada puoyo IBC wach mar postponement mar election no nikech ang'o? Nikech sani kwa wacho ni wadhi timo yiero e counties ko. Ng'wech madhi bet kacha cha gi gwerok dhi bedo mang'eny. Koro kaka IBC nosewacho ni gigi waketuru thenge mondo watiek wach mar Supreme Court, nyithindo dhi e school. Ka ang' watimo yiero no kwe biro bete. Nikech sani ka ang' idhi timo yiero kacha. Gik moko dhi timore kacha magala. Koro anada kwayo jopiny kaka IBC noselande ni mondo wawe mondo wach Supreme Court ni watiek mondo koro kwa tim yiero mana puoyo kabisa. Erokamano. Ramogi Jwang' mano Vincent
madola mane wanago kachiel areo kinyi mano masadek nyaka sani makoro watieko twak kata chenro makamae mane wantiere go wadasomo mana ote meki masibedo kata ka yoro ka watieko wagoniro kamano kuom bedo kodwa ote meki mane somo mani yoro wayudo thuolo mar somo gi mana sani wacho ni an iluonga ni Murshud Kokidi wacho ni ka wachako pacha wacho kamae jo ABC mo meeting mar tayo yiero mano ema onego mi thuolo ok nyal mi thuolo mar ng'ado duoko makelo kwe machielo bende machielo nigi paro mopogore kanyo ka wacho jolemo gin joma ohero pesa wacho ni mano emomiyo waonge gi adiera mano emomiyo ok trust jalemo mano pache bende man kanyo owacho ni penjo ne jadolo kachiel koda wendo ne gin kanyo ni jo ABC gin 7 to kadiponi kod 4 nigi kod ng'ur kod 3 paro mopogore ni ang'o momiyo inyalo bed ni 3 ema lando jaloch mago duto jaloch e weche mag chike nosekonowa kanyo gino ma chik wacho kendo ka gin achiel kuom wechego madhie e dono ma Supreme kata dono maduong' mogik gibiro thuolo mar yudo wechego duto. Jal machielo wacho kanyo ni entiere kae mano min Justo owacho ni oneno ka entiere Logorian Transmara owacho ni owinjo twak e yo makare mano owacho ni owinjo twak mar mantie kanyo mar David Kodia Bishop mantie kanyo an Beryl apenjo kama jodolo ka nokawo chik kamargi gin ema ne gikono Chebukati mondo lande mago miriambo e kore mege jwang Ramogi Tv momona kodi kaka gintiere kanyo en chik madwaro Chebukati mondo mi olanda jatend piny moyier kendo mano gima ne otimo kaluwore gi chik warito mondo wawinji kantie ng'ur moro amora modhi e doho maduong' wabiro yudo thuolo mondo mi wasomgi kendo mondo mi wakelnegi achiel kachiel e Ramogi TV oyawre wuora an Deriko Chieng mano mawuok Kanyaluo kowuor owinjo kendo luwo twak mar jadolo kaje kod jatich Nyasaye mamalo chutho owacho ni to akwayi ni owacho ni iluw kodwa achiel kachiel kowuok e Supreme Court asayo osiepa wabo kete mana ka wechego biro wabo duoki achiel kachiel nyaka e Supreme Court mondo ibed kod ng'eyo gigo madhi nyime owacho ni jadolo kata jo-Yahudi owacho ni ne nigi chike gi mane ritogi owacho ni chike makamago bende wantiere go e pinywa kaka jo-Kenya erokamano ahinya kuom ote mari Mamin Ford Kongeso mawuok Rongo owacho kanyo ni jo-Kanyanam en mana kwayo ni wabedru kod kwe kiketho gimoro to iketho ne in iwuon kamachielo wacho ni kwe mar Ruoth Nyasaye mondo obed kod oganda waduto e piny Kenya ma Churchill Panya kawuok e dala ma Kamrongo erokamano ahinya oyawre nyaka wang'e ni jodolo gin mana dhano wan bende walema mondo mi wayud kwe erokamano ahinya bwana rieyo wach e yo makare wacho ni orieyo wach e yo makare wacho ni twak gi Vincent e yo makare Jeff Obonyo bende yudo waketire kaunti ma Kisumu donge ber nyakora moke jwa ka koro sanda kika uchelo sekalo bang' sa 5 mar onyango nyinga Cleophas Oluoch erokamano kubedo koda e chero ni mar mbakoromo kane wakelo ni twak makende twak mogerorego kaka oganda oriti masani nyaka chieng' machielo kwa biro romo chenro mabiro weche manyien e mbakoromo kod nyawadwa Joyce Oduor kikidi mabor Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sa ng'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Tiedero, the house of Rumba. Nyakoro muge juang. Chenro mar rupiny biro ni pile ka pile. Wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' mar remo ringo go e dendi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo, wonyangege. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Ana nyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 e Ramogi TV.
Nyakona Ramogi Ajuang kamora mora maintiere machiegni kendo e lak seche gi neno weche manyien mabende waiko ni e Ramogi TV onyango ma kawuono. Nyinga Joyce Oduora. Akawa chako ni skunde mapacho ka oyawa yanga odiochieng' ma kawuono bang' kane olorgi mar chiwo thuolo ne chenro mag yiero. Jopuonjre ni e wuotha ka gidoka e sikunde. Jopuonj geno chwalo chenro mag somo ka jonyuol moko to pod ywako pek mar ngima. Wadhi ane achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori mondo wawinje chal mar wuotha mar yawo skunde kaka chalo. Agie thuolo ni Nyakwa Ramogi Ajuang watudore kod jafwambo marwa mantiere Migori kono mano Juma. Juma ka intiere kaunti ma Migori ichiew nade Migori kono to chenro mar yawo skunde kata wuoth mar jopuonjre ka dok e skunde chalo nade e kaunti ma Migori, George? Kata kamano Nyakwa Ramogi Ajuang wagoyo mosa ahinya kaluore kod ng'ikruok e yor tudruok mabende wabedo godo kanyo koda Juma. Kata kamano pod wabiro loso yorego mag tudruok mondo wawinje aneni chal mar jopuonjre dok e skunde e kaunti ma Migori to chalo nade odiochieng' ma kawuono. Akawadhi nyime en ni aduola mar IEBC ochoro nyime yiero duto madundo mane olandi ni biro timore tarik 23 dweni. IEBC oywago nek monj akweda magiwacho ni medore ne apisas mag IEBC. E ote ma IEBC oro e ute fwambo odhiambo manyoro gikwedo neka mar Daniel Musyoka ka bende gikwedo commissioners ang'wen mothiro kod duoko ka giwacho ni atamalo magilieko no ok ni kare. Musyoka ne ochung'ne yiero e kar chung'od bura ma Embakasi mano Embakasi East. Ka bende Musyoka ne olandi ni olal tarik 11 mano dwe mar 8 ma higani. Ringrene ne oduogo kwany Loitoktok mane kaunti ma Kajiado tarik 15 mano dwe mar 8 mano ma higani. IEBC kwayo nonro mapiyo kendo meko marachije mitudo kod neka mar Musyoka. IEBC bende ogolo ote mar kuyo ne anyuola kod osiepe ka bende giwacho ni IEBC ogolo ywak ni moko kuom apisas maggi iroko kendo imako aoyaye. Bende gilero ni jakom mar IEBC kod commissioners moko adek ne omonji wuok tich chieng' mane gilando duoko mar ombulu e kom tend piny. IEBC dwaro ni achije mane omonjo gigo mondo omaki kendo timnegi nonro aruya. IEBC ochoro yiero madundo mane ochan tim tarik 23 dweni ka koro ochorgi kapok oyanga tarik manyien ma bende ibiro time yiero makamago. Yiero go oting'o kom gavana mano e kaunti ma Mombasa, kom gavana ma Kakamega, kom od bura ma Kitui Rural mane kaunti ma Kitui, kom od bura ma Kachileba e kaunti ma West Pokot, kom od bura ma Pokot South mano Pokot West Pokot kod kom od bura ma Rongai e kaunti ma Nakuru. Moko gin kom MCA Manyaki West mane kaunti ma Meru kod kom MCA ma Kwanjenga e kaunti ma Nairobi. Nyakwa Ramogi Ajuang nyisi ni skunde ma pacho kae iyawo ayanga. Achiel kachiel wadhi e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa Juma ka intiere Migori. Juma ichiew nade ka intiere kaunti ma Migori kono to nyaka sani chenro mar yawo skunde kaunti ma Migori dhi nade? Wuoth mar aka wuok pacho ka dok skul chalo nade e kaunti ma Migori kono, George? Erokamano winji makare kaunti ma Migori wachiew makare kendo nyaka sama wente wantie bus park no ma Migori kama bende koro dech mokalo. Jopuonjre ka achiel kod jonyuol gi nyaka sani koro thothgi osemolo kae mar manyo nyamburko bende nyachwalo gi skunde ma opogore. Wasewuoyo kod moko kuom jonyuol kata bed ni moko kuom koro to nyithinde sikul moko to koro ywak mokalo ni kata mano omenda malong'o ma to nyithindo sikul nyaka sani koro gionge godo. King'iyo to ka wantie kod jopuonje mopogore ma bende magi ma koro dhi e skunde mopogore ahinya gwego ma Kisumu ka achiel kod mano mar Eldoret. Gimoro ne mondo bende koro wayang kane to waneno ka kwan gintie kama thoth. Nyalo bedo ni to
nitie nyamburko moromo koso ang'o mo pod gintie kama thoth to nyaka sama wuoyni nwaneno ka bende weche mag siasa notim bende nyamburko ne ok nitie mang'eny waneno nyaka sama wuoyni be sekta no mar matatu oketo okang' makare ne jopuonje gi bende oyudo yo mang'eny chopogo e skunde mopogore opogore wadwaro mondo koro wuok Wapomiyo geche first priority